To videos is marketed. Mana kamano nyakoram gajuang kamara mara mentira kautulu makende marua kie chenono ma kuongo odicheng makawuono nyakoram gajuang cheng tichario tarik praro kodo chi kodo mara berio igagana alfaro kodo ga beat nyakoram gajuang chuny onagi TV ya dundo jaluo kama bende no yango ni kacho odicheng manyoro ni kawuono wadhi weno kaka achiel kodo tuak nyakoram gajuang mabende wadone duondo mine kata mana duondo onagi kama tai chenone enan Steve James aka nyakwan nyaronyo wan akautulu makende marua kie nyakoram gajuang ponono ni kacha gi ote mora mora mabende di gombo no mi yorno isudokane kono mga juang nyalo no kacha Facebook page maro mar Chuny Onagi TV, YouTube page Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV kacha kod bende namba mabende ni kanya kono mga juang mabende nyalo chopo no godo achiel kachiel kimi wa pachi nito chalo nade kawuono da gomba kande nito duondo maine wan kande kachiel kod madam kana mananya dende mabende no ni Beatrice Odhiambo aka Abito Nyogam ma endetelo no mar mwana dada foundation koranga juang mabende wan godo kande wacho ni nyonagi ber to ler to wigi otimo jere yani gi nyiri musomo Abito wakaudhulu makende mamos ni to irio nade Ariyo maber. Aneno ke buonjo maber kabisa dana ne nyisa ni nyiri mabeyo nineno gi kit buonjo gi ane kai buonjo maber kabisa kendo wakaudhulu makende marwakini machiegni Chuny Onagi TV adundo jaluo wakelo kande programs mopogore kawuono no wagombo mondo mi wabede kachiel koda Abito Nyogam mabende njatelo no mar Mwanadada Foundation jiwo Mwanadada Foundation ami thuolo ni makende mondo mi ilos na gi janeno ni to Beatrice en ng'ama chalo nade Kaka iluonga ni Beatrice Amondi Odhiambo. Anya Kasagam, anya Kisumu. Gitienda anya Nyalenda. Koro Nyalende monyuola. Nyalende madonge. Koro kiwinjo na Abito Nyogam maego anya Abito Nyogam. Kama Nyogam ni enang'o? Nyogam en dani kose Nyogam en Abito Nyogam. Nickname ni lerno go matin Abito Nyogam. Abito en Beatrice gi dholuo. Nyika Saga midendo ni Nyogam. Oh. Koro en Abito Nyakasaga. Abito Nyakasaga. Abito Nyogam. Koro Abito Nyogam. Kamano. Wow. Abito nyiswa ni to kambi ni mar kata riwruok mari mar jiwo mwanadada ni. Mokwongo ang'o momiyo jiwo mwanadada ni? There are a lot of nitie nyinge mopogore but ang'o momiyo kile mana ne jiwo mwanadada? Historia mar foundation wani kachaki chien nochakore higa mar 2022 mano bang election to navai in 2022 kaka MCA Market Milimani Ward. Oh wow. Koro tok vying no ingeni kisego siasa to be oki yombo loi stress ng'eny. Koro nitie osiepa moro iluonge na Augustine ni ne wan gode party mar UDA. Tanyise ni Augustine chieng' moro akone ni Augustine. Adwa na bia limi dala ukono ma Kisumu West to arome gi mine moko matin. An gi mogo moko kadwa na pogi. Augustine onyisa ni onge tabu. Koro luongo na mine gi to arome dhod Augustine kato wagombaka wawuoyo. Kaito kinde mar wuoyo ni mama moro chung' to wacho ni an ing'eni abet kato nyathina ni e dhot ok odhi skul. Koro apenje ni tang'o motimore mok odhi e skul. An napani en school fees. To kara ok en school fees. Okona ni oneno malo to ok onya dhi skul. Takone ni so nyathi kaneno malo to ok odhi skul kwani e kae matek machalo nade. To kona ni onge deria monya tiyo godo. Ingeni story ni asega bet ka winjo lakini pok naromo kode style mana romo ge manono miyudo ng'ama en victim to kwa wuoyo kode kwa gombaka
ta olero na tie wach. Kanyo, waoro sanitary towels moko to biro to luongo nyareno to wapogo. Koro kwa bet piny kwa gombaka. Wacho ni, kare gini en serious. Ok ena mbaka. Nikech osewacho weche mang'eny ewi wach mar neno malo nigi ongederia. Ji bosetimo mathoth kabisa. Lakini pod ok chop kare. Koro ang'o mwanyalo timo mondo nyithiwa gi bodhi e skul? An wachako gi pogo ongederia to wacho ni ongederia gi ok onya pogo gi mwanyal. Wanyalo mana chopo to a certain extent. Koro en very important ni mine ma ok nyanyiew gigi wamigi empowerment in a way. Kanya ma jiwo mwanadada nowuoke. Idea mar jiwo mwanadada nowuok Kisumu West kana romo gi minegi. Koro nwang'iyo kaka wanyalo jiwo joma mon gi mondo gibed ni ginyalo nyiewo ne nyithindgi ongederia. Koro jiwo no nowuok kanyo kuom jiwo joma mon gi eki. To sedhi ma koro kalo nyaka jiwo joma mon, koro jiwo nyaka chuo. Adier. Ber kabisa. Abitu adu mana duki chin matin. Nyiso ni tabito nyogamne. In gi lony machalo nade kata maybe sombi chalo nade. Ana graduate mar International Business Management gi Leadership. Nasomo school moro loka kucho iluongo ni USA. Arigija dende mwedo ndege. Nasomo school moro loka kucho state moro miluongo ni Utah, Salt Lake City. Koro kone mana somo. Wow. An gi degree mar International Business Management and Leadership. Koro gi thuolo masani to be pod an jasomo and student. Wadhi mbele gi somo matente. Somo kiwe? Okwe. To after koro kani sitieko graduation bende koro ne yalo kati biro kande. Most of the people ano ka gidhi galo kato gi tando negni bwana kocha e polo. But in this school miduogo Kenya ka. Ng'ato nyalo penjo abito dak ni beda kono titi. Penjo machal kamano osebedo mang'eny. To nwachako gi physical studies. Kaeto bang'e wachako gi online studies ni COVID nokelo ni. An nachake chon kabisa. Koro 1 year nwachako somo Malaysia. Achako Malaysia, watimo physical. Wanitimo online? Wadhi physical, nena physical. Kaeto from Malaysia timo transfer to the Salt Lake City, Utah. Ema tieke. Koro Utah kanyo be nwabet for some time. Kaeto aduogo achako timo online. Koro graduation noduoka. Koro bang graduation thuolo be ne nitie mar dong tiyo kono and all that, but nawacho naduogo dala. Aduogo dala koni nikech knowledge mano miya kocha chana neno kang'eny kabisa. Koro kani biro kana pok idonje siasa, be nitie tich moro mabende nisetiyo kata kama nondikie? Asetiyo kuonde mathoth. Asetiyo gi migawo mar Communications Authority of Kenya. Asetiyo gi company moro Nairobi luongo ni Computech. Asetiyo gi Deloitte. Wow. Experience mari machalo kada kamade jiwo mwanadada. Unginyisa ni kutone kachel kod experience magi bende sa akwaya gi sobido and all that. Nyathi ma nyaka nyalo nyise ni somo chalo nade e ngima masani. Ntiere kizungu moro ma oko ni education is an equalizer. Gino en adier. An onyuola Nyalenda. Adongo Nyalenda. Nyalenda masome primary na school moro ni Nyalenda kuchocho iluongo ni Nyabea. Masome primary. To bang' kanyo tadhi Ulanda. Bang' kanyo tema yudo scholarship mar dhi oko somo kono. Koro debed ni okasomo. Okapar ni dabet kodika. Okapar kata ni dan gi paro moro mar ni jiwo mwanadada. Onego bed ni waloso migawo moro kata wachako migawo miluongo ni jiwo mwanadada. Koro an anyalo nyiso nyathi manyako kata janyuol moro. It is better mondo ibed gi nyathi e dhoot mosomo moloyo bet gi nyathi mokosomo. Bed no onge tich to somo. Opportunity will always come. To en problem nyadiriyo. Kokosomo to onge tich. En double tragedy. Koro education en priority mara kabisa.
Emomiyo kwa stop pogo sanitary towels e school. Mondo nyathi ma nyako kik lew school nikech sanitary towel. Onyalo bedo weche mamoko tok ni onge deria ema miyo nyithindo manyiri koso dhi school. Koro education is on top of my priority list. Kata mana mine mwajiwogi. Sababu en ni mondo bed ni onyalo chulo ne nyathine school fees in one way or the other. Kumu kwanya chopi. Kamano. Wachore kata bende luoro seche moko nitiere ne boy child. Ni too much empowerment of a girl child. Koro saneno ka bende koro ngima osebedo ne boy child matek kabisa. I agree with you to a certain extent. Nikech nyithiwa ma jowuoyi gi osebedo neglected. Emomiyo wan kaka jiwo mwanadada ne wachako chenro mar jiwo joma chuobe. Wachako gi jolupo nikech jiwo mwanadada kae nitie gima waringo godo kabisa ma president wa ogeno miluongo ni bottom up economic transformation agenda. Koro bottom up ni en agenda ma president no campaign on very strongly. To wabe kaka jiwo mwanadada en yo mwalo nikech waneno ka en gima konyo oganda wa kabisa. Koro kadoke joma chuo. Wajiwo joma chuo yore mopogore opogore. Kadwa wuoyo jolupo. Ng'ati yo tich matek mogik en jalupo. Nikech ine nam, ine koyo gotieno. Apaka kobiro ikia ni dhi bet mangima kod idhi dong' e nam kanyo, iduogo ka niwuok kata iduogo ka ok ingima. En weche mang'eny kabisa ne joma tiyo e nam kendo en tich matek kabisa. So nwakawo patik mar mondo wa empower jolupo gi. Empowerment maduong' wanyalo miyogi kabisa en life saving jackets. Nikech wanyalo timo gik mathoth kabisa e alwora gi kuma gitiyeno. But mokwongo in kaka jalupo nyaka ibed safe. Mani priority mokwongo. Bet ni safe ne madhi duoko gima keto ji e dho nam kuonde gi e beaches wagi. So priority wa mokwongo en janam cha ni be en safe. To safe ni obedo nang'o nikech kijalupo to nyaka ing'e go abal. To masira nyalo timore ni kor lwasi olokore. Kendo yamo kutho motegno matek kabisa. Kaeto botu capsize na. Ing'e ni ng'ani gi life saving jacket, chances ge mar survival ni malo. Molo ng'a onge godo. To nonro man wasetimo wayudo ni jolupo gi thin gi ema nigi jakedegi. Nikech kaluwore gi yuto magiyude nam ka. Gi ohala magitimo. Kata mana wuon yieno. Lupo ni piny. Jacket beche ok yot. Jacket beche tek. To kiyud ni i achiel nigi jolupo 5, 2 kende higi kanye ma nigi jacket. Koro wadwa ni wa make sure ni ka gin ji 5 to 5 gi te nigi jacket. Emomiyo wadwa ni wachak ng'iyo kaka jolupo wagi gin safe. Mano ende line mar joma chuo. Ok wawegi oko. Kata mana jo boda boda gi bok wawe oko. Wan gi chenro mang'eny kodgi moko be wasechako timo. Kaka gero negi basis. Kamano. Erokamano maduong' ahinya Abito Nyogam. Nyisa ni to koro achiel kuom gigo mopogore kachiel aneno ko upogo kacha taulo mag ria, ujiwo kacha mwanadada. Ere kaka ujiwogi in terms of yogi business, koso chiwo negi hola, koso timo nang'o? Mine gi wadhi e gweng' kuma gintie. Nikech ing'e ni ng'ato be onyalo wuoyo kodi motegno kata onyalo yawore ka en kuma ong'iyi. Koro kwaluonge hall moro ni idhuru gari ubia wadhi kuma gintie. E gweng' gi kuro kuma gintiere. Jiwo mwanadada katimo empowerment twatime pa ward, pa village, pa constituency. To iyudo ni ward achiel villages ng'eny. Nyalo bedo kata ni villages 7. Koro wadhi pa village mondo ensure ni kila ng'ato wamulo e gweng' kuma entiere no. So waromo gi mine gi e gweng' kuma gintiere ni endi, wagomba ka kodgi, gin maginyisowa ni wanto to thurwa ka. Development minyalo miyowa en kama kama. Adwa na chiw ranyisi gi group moro ma wan godo very active. Miluongo ni Jaloza Coins en Kisumu West ka. Moro be ni Kano Wawidhi. Moro be ni Lesana Nyakach. Moro be ni Sori. Jiwo mwanadada oke tiende. Mago anda jiwo mwanadada. Mago anda jiwo mwanadada. Oke tiende e 4 counties mek Nyanza giduto te. Moro be ni West Game. Moro be Central Game. Wow. Oma bebe wane gi groups wa moko.
Koro grube gi kwaseromo kodgi twago mbaka to gileronwa ni wanto to ka economic development manyalo dhi mbele ka en achiel ariyo adek. Nikech objective mokwongo mar jiwo mwanadada en ni mine gi nyaka bed economically empowered. To en empowerment ma kata kiny abito onge to gini dhi mbele. Kiny patron wa ma Dr. Raymond Omolo onge to mine gi ni kaka gin gi uwezo ginyalo chung' kendgi gi team gigegi. Ada na wuo group ma Kisumu West ka iluongo ni Jaloza Queens. Jaloza Queens gin waromogo wago kodgi mbaka wanyisogi ni wadwa ni ubed e riwruok. Riwruok ni sama gibete wan kaka jiwo mwanadada wagolo half the registration fee. Nikech wadwa ni gibed gi ownership mar group no. Wambe wabedo part of group no. Nikech wadwa ni wa follow up gik moko kaka dhi kata kwakelo pesa wakete group ni endi wadwa ng'e ni to pesa ni otiyo yo machalo nade. So Jaloza Queen ni kana waseromo godo wago mbekni ginyiso ni wanto to gima wanyalo timo ka wadwa gige katare. Notie kod achiel wachak waromo kodgi wakelo negi tents wakelo negi kombe gi gige catering mane gikwayo. Koro group mochung' motegno kende. Kano wawidhi kano wago godo mbaka to nyiso wani wanto mchele ma wanyalo pidho ka. Nwalis negi puodho gipuro mchele. Lake Basin Development Authority nokawo mchele gi. Koro sani kata ka gidhi mbele gi pur gi pesa mane giyudo from the previous harvest. Ok nen mana leasing puodho kende. Kodhi omegi, ochul negi jarit winy, otim negi gik moko te. Chiro be wamanyo negi gi Lake Basin. Koro ka gichako round mar ariyo cha koro kanyo ok wakete pesa. Gidhi mbele gi pesa mane giyudo kocha chande ka gi stand on their own. Koro basically mane gima watimo gi jowagi. Wadwa ni gibed empowered ma sustainable. Kamano. Jiwo mwanadada bende nigi kech sakaki wacho no nigi staffs ng'eny. Kendo nigi jotije mabende onengo beni. Yude omwom kata bang' mwiso dwe. Ni gisane to jo mwanadada ben gi pillars kata jogo maseche moko jiwi ki omenda mabende konyo jogo mabende kore wuotho godo maseche moko miya achiel ariyo adek. Kamano kaka iwacho ne en adier nikech gik madhi mbele jiwo mwanadada ka gin gik mang'eny kabisa. Kendo mbekni migoyo ng'eny kabisa. Moko kwa nyala keto kwa nyiso una achiel ariyo adek osetimre but e tok tent weche ng'eny kabisa. Kendo jiwo mwanadada en family manigi be jok mondiko. To wasebet ka watiyo gi well wishers. To moloyo duto nitie wan gi patron wa mochung'nwa mosikedo kodwa nyaka nwachak foundation ni miluongo ni Dr. Raymond Omolo. Osemiyo wa support nyaka nwachaki. Mano cannot go unnoticed. Kendo wherever you are Dr. Raymond Omolo, we really appreciate the support mimiyo wakaka jiwo mwanadada. Wasebedo gi partners mopogore. Sani wan in partnership gi migawo moro man UK iluongo ni PADAP organization. Kien gichung'e miyo wa sanitary towels gi mopoge schools gi eki. Wan kod gi riwruok. Wan kendo gi riwruok gi Diamond Trust Bank. Gikonyowa yore mopogore puonjo mine gi kaka ginyalo manage finances gi, yawo negi accounts, miyo gi loan gi interest man piny kabisa. Koro Diamond Trust Bank en partner wa in so many areas also. Mine gi bentiere kaka gijiwo matin ni gima gitimo gieki. Erokamano nyakoram Gajuang kamora mara mintire akauthulo makende mapoda madogo ni erokamano duong' ahinya kuom kete mana e chunyo na GTV adundo jalupo dwan kandi mana kachiel koda Beatrice Adhiambo iluongo ni Beatrice Nyogam mano nyaka sagam gi tiende nyaro nagi mosomo nyakoram Gajuang sani koro wane adundo jalupo kendo wago mbaka onyiso ni to chalo nade kapok otiko e jiwo mwanadada kana nyisa ni to lek mari ne organization mari ni into the next 2-3 years neno ka jiwo mwanadada dhi chalo organization machalo nade. Jiwo mwanadada osedongo kabisa. Kendo awachoga kinde ka kinde ni mier timo maber ka dhako ni e ot. An pok aneno mier mochung' ka dhako onge. Chwo watiyo matek kendo waluoro gi kabisa. Heshima marwa miyo. Lakini mier chung' mana ka dhako ni e ot ka. To pesa okwero koko. Pesa dwa kuma kwe nitie. Koka pesa ni be medo nyuolore. Emomiyo wan kaka jiwo mwanadada wakawo wach mar gender based violence ni very serious. Kendo en mbaka mwago gi mine wagi openly. Duoko mamuol ema kweyo mirima. To dhako be ema chungo ode.
Koro wapuonjre kinde ka kinde kaka juo mwanadada ka ni ere kaka wanyalo dak e udi wagi gi kwe. Ere kaka wanyalo konyore mondo nyithiwa gi boyud maisha gi kik chal kaka marwa. Emomiyo wach mar gender based ni wasike kendo wanyono kar tiendwa kabisa. King'iyo page wa TikTok ibo neno kwa gombekni mopogore opogore kaachiel gi mbekni mek dak. So jiwo mwanadada objective mare maduong' and development. Kata kwang'yo in the next 2 years gisani kaka wuoyo kodini over 1,000 women have been empowered ma direct mwang'e kwan gi mwang'eyo over 1,000 women mwasemiyo equipment mek tich nekech thoth gi ogwedh gi tij lwet gima gitimogi. Moko bo somo gigi eki but yudo ka equipment mek tich gi chandogi. Jo saloon, jo tueng'o, jo chiel chips gi eki ging'e ways mar yudo income, lakini equipment samoko ema chando ng'ato. Yudo ka ng'ato puonjore suko, odhi e school, osomo gigi eki, odwa no yaw kare moko, ong'e wito kogno, lakini kako chaki tame. Kanye ma jiwo mwanadada bire mondo wajiwe ochak kare odhi mbele. Mane agenda no mar bottom up economic transformation agenda. Mwamako motegno, mar rais wabo mako motegno. Kabisa. Agenda ni dhi Koro sambamba gi mar ker odhi sambamba gi mar ker kabisa. Nikech en agenda man kare kendo kochopo kare tineno ka lokruok nitie kendo ineno ka jowa dhi maber kabisa. Koro en agenda ma is alive, agenda ma we are putting into action to make sure ni nyako chopi in the next 2 years. Wadwa ni jiwo mwanadada bed ni ofom sako mare maduong' gi mine gi eki. Nikech wadwa ni mine wagiwa ir Masai. Masai inyo mine mane ohala gi kabisa. Iyudo kimiyo eluf tidwa no duok gi 250 bang' 10 days. In nyisa ni ng'ato ka use stall, ouso nyanya gi kitungu, to kaw eluf ir Masai. To Masai dwaro 250 on top of their 1,000 within 10 days. To samoko within 10 days ni my profit mi make. Iyudo ka thoth mine wa oloro stalls. Giringo ne Masai. Nikech samimi pesa ni en Masai achiel. Samodir obiro bando pesa ne odwa pesa ne gin Masai 7. Koro yudo ka mine wa onge kata kwe e gweng'wa ka. Objective mar jiwo mwanadada en ni mine gi onego bed ni gichung' kendgi owuon. Emomiyo wajiwo gi ni gibede vikundi gi eki. Vikundi gi eki wan godo gi lek. Wafom godo sako maduong'. To kata kamano gi thuolo masani wamiyo gi pes moko matindo tindo ma ginyalo olre e kindgi kanyo. Tiduoko gata malachiel bang' dwe. Kamano. Erokamano maduong' ahinya. Pono ne ng'ato dwaro donjo e jiwo mwanadada ni ere kaka otimo? Litire nyadendi ma seche moko bende koro winjo chenro machalo koda kamandie to digo mondo bed achiel kuom achiel kuom wani ene group member koso odonji mondo wuoth gi jiwo mwanadada. Odonji wuoth gi jiwo mwanadada kaka family mar jiwo mwanadada e aluora ne onyisa ni en kanye nikech wan gi groups wan gi active groups e wards me Kisumu County gite nikech magi kuonde mwase wuothe. Koro en gima yot kabisa nikech jokombe mek grube gi wan gi contact gi kendo wang'egi at a personal level. Koro en gima yot na nyise ni jaber idwa bedo family mar jiwo mwanadada tiya kanye to gweng'i en mane to lero na gweng'e ta connecte gi jakomwa makanyo nikech wan gi jokombe other than villages gi wan gi jokombe per ward morito jiwo mwanadada e ward moendo. Kamano. Erokamano maduong' ahinya. Wadhi mane break matin kang' waduogo to wadhi go kata mbaka gi abito nikech ni chako kata kiwacho ni be ni laro komcha mar MCA market Milimani Ward to nokodhi ni maber kabisa kaeto bende mbele kacha bende chal ka gima nitie gino mabende dwaro kang' waduogo telo mar ariyo wadhi chako gi kanyo to go mbaka to inyiso ni Koram Magijwang' to wang' ne bende wadhi koso nitie luoro moro ido kacha koso abito dhi kanya Koram Magijwang' mana e chunyo Nagi TV kende tundo jaluo maputa e chino ni ena Steve James na konyoronyi wadhi break matin waduogo to wachako gi oteni ponono ni nigi penjo mara manyo Koram Magijwang' inyalo oro kanyo oteni Facebook page mara ma Chuny Nagi TV, YouTube Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Nagi TV kata mane namba wa mabende donjo kanyo Koram Magijwang' kaeto kang' waduogo telo mara ariyo wadhi chako gi ote mari mioro no studio. Riti masani waduogo bang' sama chuok.
Unlike many companies in the market, Dashbell Protection Systems does not just sell you security services and products. We work with our clients to understand their unique risks and challenges and tailor solutions that are effective and cost efficient. Dashbell Protection Systems is a security solutions provider based in Kenya. It was founded in 2010, and over the years, we have been safeguarding people, assets, and properties with our exceptional services, ensuring customer satisfaction. At Dashbell, we specialize in providing comprehensive and integrated security solutions for both residential and commercial clients. We provide a wide range of services, including manned guarding, CCTV surveillance, access control systems, and alarm systems, amongst other security solutions. Whether you're a small business, a large corporation, or a homeowner, our solutions are designed to fit your specific needs. We are located in Kisumu, Mombasa, Nanyuki, and our headquarters in Nairobi. Dashbell Protection Systems, your security is our pledge. Machiegni kendo nyakwara magajuan kamora mara mitira ka utulu makende maru akikende telono mara rio mara duond mine nyakwara magajuan kababino wagomba kakande kachiel kode Nyadendi Beatrice Odhiambo aka Nyogam manya ilungo ni Nyalenda ge tiende nyakasagam ge tiende nyajaluo ingengane Nyalenda and slums. Come on, Steven, slum. But she's proud of it. I'm proud of slum wano kabisa. Kendo dhi maber. Ingeni wabe wadak Nyalenda lakini kiwacho ne ng'ato to wacho ni bwana ana adak luo milimani. Nyalenda kanyo Nyalenda. Nyalenda. Ndalo moko ni biro kata kawa nyimi gosi to wacho ni dak kanyo Nyalenda kama naga contact no lal kabisa. Wachiegni dwa kande kachiel kod Nyogam bende en kanyo director mar Jiwo Mwanadada Foundation Korango Jwang bende wako godo mbaka kandie winjo kaka bende wacho kacha en nyako mabende osego book maratari nyako musumo mana Amerika to kautul makende mondo chako duo Kenya kandi mondo tine jopiny Korango Jwang bedo ga matin ne jela go but kawuono wagero kama ndunga nyani kechwan kande kachiel koda Nyadendi Beatrice mabende wasewuok kache wiche go motenore kachiel koda konyo mine Jiwo Mwanadada nonyiso kacha ne en bende migano bende osebedo kasiro jogo mamine mondo miyo yud kaka kendo gineno kaka ginyalo puonjo nyithindgi manyiri chutho to kokalo kaka bende ginyalo sirogi e gigo mag yudo gige ria don kamano e chenro ni bende wabo mor kabisa kang wayudo kata kapo senjo moka kang iwuok ka Mwanadada ange wayudo ni to ng'ato bende nyalo mi kata gige ria moka achiel ariyo adek kamano koro wachaka negi ote kandi won kande gi wan ka gi nyanya era nyanya era longo ni Liston Supermarket chieng wadende ni Madam Presidente ento koro konyo boy child ahinya ini konyo galchara lakini ento koro konyo boy child ahinya kabisa tuchutho dirego ma corona mabende koro corona ne theko kabisa ido ka bende koro social joints gi kuma ne jothum goche ne onge so a lot of depression nomako especially the jokmanene entertainment industry the Benga musicians kanya kama bende koro nyanya era no ka ushukani mondo miyo okony jothum kendo notimo maber kabisa koro pesa all the way from Switzerland mano kandi she's watching us from Switzerland nero kamano pod wago nero kamano maduong' ahinya kuom tich manotiyo Nyasaye ogwedhi they are one of the heroes mwan godo nyio nagi machuny gi ler owacho kacha ni owinji maber kabisa kendo itimo gi maber nero kamano konyo nyi joluo kata wan gi Carol Equity all the way from Migori yoche ni Migori wan gi jo Migori tilongo namo sorry wan gi sorry wadwa ni wachak wadhi e constituency moro e ward moro Nyatike kanyo Nyatike okay Carol Equity winjo inyalo keti kata manager
Ewa kutho kama nadani nyisa ningine joluo kora era tich hivi gidwaro manager, director, chief executive. Iluonge kapok imedo nyinge no ni director ng'ani. Mede title mo matin. An ka gi Jaja Dero, karibu sana. Mano bende ja solo maber kabisa, manager mar Heart Music Band. Embe othiedho ji, embe oja thieth, othiedho mental health. Jok man gi paro, ma gik moko chando, whether tiwinjo jathum maber. I was told music is one of the therapy mabende konyo ji kabisa. Mana dier. Then wan kagi Martha Uma all the way from US, karibu sana Martha Uma. Ka wan kagi ji. Wan gi Atieno Sharon Uma, karibu sana Princess Queen, karibu sana Faith Nzali. Neno wakende Morina Cheng, karibu sana. Kato wan gi Daddy Justima. Wacho ni lich maratari. Mose mang'eny. Kao mos. Kato wacho ni chwal badi mos na wendo. Akawa mos daddy. Ose. Daddy Justima chwal badi mos na wendo, kendo mama Steve amor kode mokalo. Erokamano. Luonga ni Daddy Justima Jakarate. Erokamano daddy. Maja kanti u. Then wan gi Otale Press. Wacho ni mine nyalo. Correct. Doni kare. Mano ja blogger madung ahinya Kisumu ka. Gina chiel kuom jogo mabende no my victory, No maya. Koro Beatrice, ang'o momiyo jowa matindo gi siko manene no maya kata koyembe maber kabisa ng'acho do pura kar dia kacha ti ikosi David ni antoto ayie maber kabisa bro doge telo mar ariyo to ni no maya enana no maya ywak ng'e. Antoto kanya ywak ni no maya. Ingeni by the time ane wava in 2022 to nalin sana side mar president nanja UDA. Ninja UDA. Kata kuro chuth podan ja lup jako mar county, Kisumu County party mar UDA. Wow. Koro anachakwa bedo aligned to the president chon 2020. Nalo agenda neno to nawinjo ka agenda neno donjo koda kabisa. Omiyo pod ineno kwa mako bottom up agenda ni kata agenda mar shani wawuoye kabisa. Tinde nini kuongo ni neno gini chon? Gini naneno chon kabisa. Jomari kiko ni somo star. Tani no wasomi gokinyi. To agenda ni chopo kare kendo mulo jowa kabisa. Koro ingeni 2022 kanwa the election I was leaning on the left. To jowa on the right. Kaka ning'eyo jaluo ng'ako seguro wiye ni en kanyo to kanye modhi gi koni loyalty to the party. But aneno ka sani lokruok moro bedo matin, ji bedo gi change of mindset, which is a good thing. Nwatimo mane wanyalo no market Milimani kanyo adui noyombo ji te kae to luwe gi Catherine. Naluwo Catherine. Ni number dek. Naluwo Catherine. Koro mano nomiya encouragement moro matin. Awacho ni gini nyalore. To kochuno ni nyaka bede side wa makoni ni. Adwa stick to agenda mang'eyo ni. Agenda ma identify godo madhi godo ni. Ipana. Podan kono. Koro ywak maji ywak ni omaya ni. Anto to poko maya. Okanya ng'eyo kaka jok momagi. Kata no mai kata ko mai. Anto to noko maya. So when you say nino komai, dipone nitire gigo mano ketimo kare kata maybe places moko mane nigi ng'iknik makano poni de timo to didn't win the race. Gisani gik mabete ni yes. Nitiere gik moko mano katimo kare. Kinde ka be apani natin ahinya. Apani nanje igni 20 moko, kene 20 ga kanyo jibogo kwan marika lakini ne poda tin. Ne poda tin. Koro lony mang'eny be naonge godo. Wow. Koro gi thuolo masani ni. Gi ng'wech maseringe county mzima ni. Ang'e kuonde moko madaduong'o gik moko do dhi kar. Dwa menyana. Diponi mane chako chane podo muom podonge nikech ng'eni gonya be nyaka ni gonyi. Be ni gonyo maber? Ing'eni nitie gimoro mane ji ne kia. President William Ruto kawo candidates ge very serious. Kabisa. Candidate ge kendo kotugo. Joma nowuok oko ni okawo ticket mar UDA no kawo very serious. Koro kwanyalo wacho ni nobody funded maber kabisa. Ni nen finances jowa no lean on one side. Kaito ne wan gi Right Honorable Raila Amolo Odinga be nitiere ballot and all that. Koro pressure was much. But with all that risk, naneno ka ji nomiya kora. Koro en something which is possible. Kabisa. Abito,
ang'o momiyo ni wacho ne nyaka idhi ne mana market Milimani Ward to idak Nyalenda wan gi Nyalenda A, wan gi Nyalenda B. Ang'o momiyo market Milimani Ward? Youth nadongo Milimani ka. Adongo Milimani Tok State House ka. Kanye madonge youth na. So by the time I the election, I was a voter market Milimani. Market Milimani. Yes. So market Milimani no benange iye. Nekech kanye manadonge amingol giji ka gika sama aya school ka duogo amingol giji chakre primary class 8 kanyo. Na Tok Milimani kanyo. Koro en kuma nang'eyo kabisa. Ema omiyo nachako gi kanyo. Kaeto I am a risk taker kabisa. To gimaneno ka anyalo nyakang natem kato bor kato tek machal nade nyakang natem kanyo. So nawacho ni chuny boma ka ema nyaka tem rabo. Mondo ane ni reception chalo nade. Ane ni to jiniendi jidhi goya. Kosen gima chalo nade. Yini konyuli Nyalenda to you always on survival mode. Yeah. To inindo kichieo onge garanti ni ang ne yud chiemo, onge garanti ni kinyi dhi chieo maber and all that. Mik yudo no emi kwano. Koro ng'at mora modongo Nyalenda en ga risk taker. Ena gimoro ma kidongo tilan. Ng'apuonji onge. Yuda ka en part of you. Koro market Milimani kanyo was a risk for me and I said ni risk nema dwa ka otadwa rengo. Population mag jogo modak Milimani gin wainde kose gin mixa? Kanyo en cosmopolitan. Nitie wainde. Nitie thothgi ma market Milimani kanyo to Kisumu Central at large gin Josiaya. Josiaya madwa kawo chuny city. Josiaya ema ng'eny kanyo. Gin majority of voters by the way. Okay. Kata mana market Milimani kanyo. Thothgi gin Josiaya. A smaller percentage ya Nyalenda. To maya Nyalenda go gocho Omino. Joel Omino secondary. Kanye magi goche. Kaito moko gocho Kisumu Day. Gizaveria. Victoria ng'eny gi ok ya Nyalenda. Ng'eny gi ya Ondie Koni, social center ka area mar gineni Makasembo kanyo ema ne dhi vote Victoria primary and then gi wainde at large. So a larger percentage bok gin wainde go. Pod gin mana joluo. Gin joluo, jodak, joala ema ng'eny kanyo. Ang'o mane opusha inya mondo mi dhi e market Milimani Ward? Ang'o mane dwa change kacha nikech king'iyo gi to bende ok agichanda ahinya. Mana dier to gin gi problem. Minwa ja saloon. Mama uja saloon. To kinde moko notiyo stage. To kanotiyo stage kano kinde machon. Kano wadhi ire stage kanyo tiyudo ka drainage moro ma stage cha pukre mong'ok. Koro ina adayames. Sama koth chwe, jok ma tiyo stage kanyo thagore kabisa. So before anything, an mane manin reason na reason ina dilo so drainage na. Ok drainage kende. Monda ng'iye ni to pere moko moket kae jok ma use pargi. Ere kaka inyalo konygi e stage ka. Gene gi container moro. Mondo gibed ni giuso kumoro maler. Chiro mar Jubilee Market ni. Iyo lila throughout. To chiro ni ere kaka inyakete mondo obed maler. Actually mage manen drivers ga. Nikech at the heart of market Milimani en kanyo. To king'iyo kanyo kaka en messed up. Sometimes en a problem. Especially ne mine matiyo e stonde man kanyo go. Ma pod gin minyoro. Iyudo ka nyithindo omulo sewage, moko chamo sewage, and then nyathi is affected in one way or the other. To magi gik minyalo kony. Koro mano was my driver in vying as a market Milimani MCA. Kamano. Bing ni nyadendi to ndalo mabende koro ni vai ko ne bidiro ka serikal bende koro ne oketre tenge wan gi ODM wan gi UDA. To UDA no korwak sana. Kendo neneno ge kaka jogo magin wadui kendo kani uga ko ni support UDA ni not risk maten. Tano ka nyadendi to idonje siasa tin bende pod tin
threats bende ng'eny kan. How did you cooperate with it? Bentiere kuonde mano kiwuothe bende ni bedo gi luoro matin cause how are you managing this? Binyalo dhi in open campaigns cause ineno ka gigi bende was affecting you big time. Time no endo ne onge ng'ane laro koda kanyo in the same party mar UDA. So I was the sole candidate mar UDA kan. But oganda norwaki nade? Ok nine kaka nitie jomong'eya mang'eny e stage kanyo. Ginena kadongo Nyalenda. Ging'eya. Koro mano is your security. Thoth gi ne nyisa ni be temri atema be kumidhi e golo bang'e ni onge. Atini gini en temruok. Nwadhiga nyaka debates by the way. Nadhiga nyaka debates miluongo ni mar Market Milimani gi adhi debate awuoyo awacho agenda na kanyo endo awacho na ja UDA and nothing ever happened to me. Gini belure gi kakidak gi ji. Kakidak gi ji awinyi. Kakidak gi ji doesn't matter ni inside mane kidak kod gi maber koda ine side ma onyis gi ni gichuo gi pal. To gima gidhi timi onge. En mana kakidak gi ji. Awinji maber nyakora Magajwang' luore gi kakidak gi ji. Inyalo dak gi ji marach chak idhi e party cha koro king'auri e tol marach. Mana kamano abitu to koro penjo na mararo kende ni to idok Market Milimani ward koso ineno ka koro lek mari ne kama chielo. Market Milimani ward to kendo kadoge. Okidog nango to lek ni cha koso current MCA oselose. Current MCA be pok olose. Amba nosetemo kar monyalo though, but pod ok ento the standard. Okay. Unfortunately, Market Milimani okadoge. Adwa dhi as a county MP. Wow. Mano is woman representative for Kisumu County. Mano is informed gi wuotho ma wuotho ni. To jok maromo godo gi bema medo jiwa ni adhi kanyo. There is one thing mase somo e iye ka. Tadwa na wache gi kizungu. Ni consistency koriwore gi intentionality tiyudo result. Awinji. Okanya wacho ni wan gi resources moko modhuro kabisa. Matino ema wamanyo godo. 10 kinda. Gineno kaka ipogo gigi eki mondo okony jowa. So en gima is very possible. Mine ok dwa gima ng'eny. Kendo gima gidwaro tin kabisa. Just a little bit of empowerment mana matin. Tineno ka miyo jake gik moko. Okay, gik moko mus but very sure. At the end of it all, iyudo ka result nitie. Koro gigi ko biro mo compound together to change and development neno. First of all, kineno kata kaka sani endi chenro mar empowerment ni dhi mbele. Imiyo ji equipments, imiyo ji pace meko wala. Jok magini intentional gi gini result dhi neno. Kendo idhi wegi ka imulo gi kabisa. E yo manga omulo gi godo, onosemulo gi godo kamano onge. Mine gi ekibete vikundi. Tiyudo ka seche magiromo gi haya kombe. To sama gi haya kombe ni endi, kombe gi gichulo siling 10 ne wuon kombe ka gibete. To iyudo ni thoth mine bete buche gi kata mana igni 10 to gin gi kombe 50. Mano nyisi number of kombe magi nyiew pa iye. To kinyalo empower gini ka 100 seats. Imiyo gi ka. Ni kombe gi koro e mar group. Neuru kako yudo income mondo ukonyru godo. Ingeni save gi from saving a lot of money. You save gi from those 10 years ni ne gidwa bedo 10 years ka ginyiew kombe. Within 10 no 10, 50, samoko en 40. Koro kwanyalo ng'iyo this line of development ne jowa nekech diel to gimosiko to sama ji odhi e diel no be ji nyaka bede kombe. Buche ma ji romo gi e town ka nyaka gibede kombe. Joma puro be ni sawa nyaka gipura pura. To kimiyo gi a little bit of push. Ato lokruok neno en gima wase test kendo wase neno results. So e koma woman representative ni. Ka ayuda kama. To changes kende madwa bet Kisumu ka. Don koro one benchmark. One benchmark country mzima. Like with a small resources
okete mchele, ochalo kanisa. So noketo gino e plan mare. Ang'eni financial year ni ema entie. Koro wan gi geno ni mine ma kano wawidhika, idhi gerne gi warehouse. Margi kuma gikane mchele, mani nyasani kendo man kare. Koro migao machalo kamano ema wamanye e sir, especially kowuok e serikal. Kamano, so we are not receiving support mora ma ido Kisumu County onge. No. Ai, tuka kitiyo matek recognition moro. I don't know, ging'e na tiyo. Ging'e gima timo. Kose nikech ng'e ni nitie gima idwaro. Nyalo bedo, mano be ni kanyo, lakini ging'e na tiyo. Ging'e na tiyo. Apart from gik mikwanogi, ang'o ma bende idwaro kelo ne jo Kisumu and the capacity of a woman rep? Ma bende koro jogo ma bende koro winjo chiemo machalo koda kamande ni ging'e ni abito to dwaro woman rep nikech ma gi ma. Number one en partnership. Nikech dongruok dwaro community. Kendo odwaro synergy gi riwruok motegno. To ken gima inyalo timo kendi. Partnership. Kendo amor kabisa nikech leaders wa oserwako gini. Endi neno ka Harambee dhi mbele ka osol ng'ani. Kaeto ji kelo resources together, kaeto tich dhi mbele. Mane ber sirikal. Nikech nyaka wang'e ni onge kama resources wuoke mana sirikal ka. To jowa be nyaka ng'e ni sirikal is the owner of resources. Ni kawuono gimoro dang timre ni waonge sirikal. Lokruok ma dang wanen ka, dang dhier wang'wa nono. Sani wa enjoy all these things, partnership gi jok mamoko go eko ma jo Kenya, nikech wan e sirikal. So we must remain in sirikal. It is okay, ji wacho ni sani endi koro nego wakobe nyidho manyidho ni well and good. But then koro wapenjre ni after komo. Dong ji doyo. What next? Idoyo. Bang' doyo dong ji keyo. Koro wadwa komo to waweyo koso wadwa timo nang'o. It is very important mondo wang'e kuma wachunge. Wang'e kuma wachunge gi sirikal. Onge ng'ama osenyiso joluo hera mopogore gi Dr. William Samoei Ruto. Kalure ni nwamiye kura mathis kabisa. To serwakowa. Ang'eni ji be wacho ni okonyo here and there. Yes, we respect Baba and all that. Gimose timo, the country is stable. That one we recognize. But wambe kako oganda luo, we have to give back a hand. President William Ruto has supported us. Kabisa, onge president mose support wa kamano. So sama waginene, sama wadwa ni wakome nyidhoni. Nyaka wang'e ni to ng'adoyo. Nyaka wang'e ni to ng'adu wakeyo. Nikech kikoma to kidoyo, weeds dwa pong'o puodho no. Maratari. To kata cham midhi keyo, onge. Okapar kamano gima wadwaro kaka joluo. Kaka joluo wacho ni wan odwa en ot achiel. Nitiere gigo ma bende koro ne mane koro wadonjo e sirikal, the broad based government, gino ma bende Baba the ODM gi Kenya Kwanza nobedo piny mo agree nino nongo bende giluwo kacha. There are some of the things ma nokwa kacha kata on the agreement ma poko tim. To wachore ni ponono ne gigo kotim kaka ne winjruok nobetie to kara ODM dhi chiwo direction moro mondo kata ginyalo buon wuok e sirikal. Abito joluo nyalo wuok ponono. In nyalo wacho nang'o ma oganda luo ma momi wadende ne chunyo nagi adundo jaluo wago mbaka jaluo gi jaluo. Adwa wuoyo kaka youth. Nikech waseneno a lot of political drive kabiro to dhi. But I want to confidently say ni an pok aneno jatelo morwako yudhe ka William Ruto. Mano is the truth. That is my truth. To mano is what I live by. So ka gimoro dang timre masira nono, agombo ng'eyo ni to ere agenda kuma agenda par moko mane gi discuss gi William Ruto raiswa. Ere mapoko chopo kare. Because okwanyal bedo ni wan wago koko left, right and center. Come with the solution on the table. Okay, don't come and criticize and you don't have solution. Sami winjo kata ka Sifuna wuoyo wacho left, right, center, wacho gik mang'eny go dako bigi solution e table. Wach ni matimre kama, anadwa no timre kama. But you can't come and criticize 24/7 ini timo criticism, which is not even constructive. Kawangi adier, agenda mane President William Ruto campaign on, he has touched on each and every one. Kwa chako ng'iyo galana kulala. That is food security. Because it doesn't make sense completely. Nigi puodho no idwa pogi, dwa bedo subdivided. To puodho no
Kiketo ji nodage, to ji 4,000,000 nyalo dak kanyo. Lakini kopidhe cham, to pidho ji 10,000,000. Koro kata in kigo kwandi, kata ka kwandi dok chien, ere kaka ikonyo oganda Kenya? Iket ji odag kanyo, mabe kata kiketo gi kanyo to pod en struggle surviving. Gidhi dak ka refugee. Food security, President waseng'eyo. In form of Galana, in form of affordable subsidized fertilizers. Nikech okwanyal dak. You know, the previous government was spending about 8 billion shillings on subsidy. Mar chiemo, mar mogo. 8 billion. So kan wadhi e direction no, onge kuma wadhi konyo godo. Kata chiel. Affordable housing is working. Tomoloyo duto te SHA is working. Agendas mane President William Ruto was strong on, nen health, Masha is working. Was food security, nyaka ne President William Ruto donje telo. Isewinjo ni Jomasai ka otho gi kech. Ni drought akiano timre nade ni chiemo onge, ni Red Cross okelo chiemo an pok awinjo. So that alone is telling you ni the president is doing something about the agendas mano campaign on. And as Kenyans, we have to be patient. Nikech nitiere agenda moko ma result ge wabro neno in the next 10 years, in the next 5 years. But obviously somebody needed to make these tough decisions. And there was no any other better person to do it other than President William Ruto. Mano is the truth. Because waero populist politics, need watima jochako maandamano, yo wachana nayo. Need watima maandamano, yo wachana. No, sometimes you need a leader who exercises leadership. Mondo gik moko bed kare. Abito Nyogam mabende odak Nyalenda for many years. Sadani mondo koro nyisa jo Nyalenda kachel kod jo Kisumu ni chakre wabede broad-based government. Kisumu sodo mage ma to Nyalenda kama bende wadakene. Waneno ABCD because of care. Yes. Yes. Monde Nyalenda Gimaja sani. Nyalenda yes mata dire. Monde Nyalenda sani. Wadwani wagone Dr. Raymond Omolo erokamano. Nikech joma kawo ID sani nigi Kasagam. Kasagam ni ID koro sani. Machone onge. Chone onge. Opogo nwa bochako miyo wa nying mar Kasagam. Koro identity wano ok lal. Nikech no dhika gimo lal. Secondly, waneno ka yore igero. Mambo leo chaecho igero ma gima neno siepa. Steve, ng'ato ok nya chiwo manyisi ni ok gere kidhi mambo leo tineno ka yore igero. Kigere. Mano sirikal kok wawuondore. Conference center cha. Kane wadhi State House, governor nokwayo ni mondo president okonye tieko conference center cha. Noyie odhi time. Kane wadhi State House, nokwayo pes gero chiro. Osemiye approval. Osemiye pesa. Echo ywaroke ma pod ntiere kinda city manager gi jochiro go. But pes to seket piny. Gik ma president timonwa Kisumu ka. Shipia decho waneno. Kendi jwa ger kendo Marine Rescue Center ka. Magi gik ma are going on because the president has approved. Yore migero Nyanza ka thoth. Kang'iyo mabe, tang'iyo Migori thoth kabisa. Kisumu ka to koro ng'eny mokanyalo wacho. Gima president timone joluo. Onge ng'a osedhialowa kaka President William Ruto osedhialowa ni, that is the truth. Governor Marian mane Bito Nyogam 2027. Governor mara en Nyong'o. Ma Kisumu sani matiyo. 2027 no wabro kalo kuchopo. Bito. Abito dhi gi party mane. Anamja UDA. Ja UDA. Adivai gi UDA as a woman rep for Kisumu County. Mane party na mane odwa. Kone mang'era. Kone ming'erie. Koro wan ka gi jok mochung' ma bende dwaro governorship ma Kisumu County. Ng'ano me pako ma bende no ka bende dhig agenda mari maber. Kila ng'ato tiyo kien. Kila ng'ato e governors joma dwaro bedo governor gite tiyo kigen. To kendo kila ng'ato timo tich maber. Apa ni sa kochopo to abokalo bridge no don kama. Ito jogi timo marach. Yani kuom jok mochungi onge kata ng'ama chwalo lwete mondo support ji omona dade. One candidate waduto te. One candidate waduto te.
Gimanya gamtemo wacho ni chore lweti. Support yo mwanadada. Nga ofil ni njwa support yo mwanadada. Wanwa welcome any support. Koro magi gato lalo kura kachiel. Wa welcome support mora jiwo mwanadada ka kendo we are very open to work with everybody. Mai is supporting jiwo mwanadada kendo konyo mine wagi to konyo nyithi wagi mondo bede school to konyo rowere bende. Mano is our friend. Anybody who is doing that is our friend. Kaka jiwo mwanadada family. Jatelo mane mabende osewuotho kodi Kisumu County kandi wanyalo wacho MPs kata mana maybe MC mabende moko sema kubadi achiel kachiel mokonyi mabende nyalo wacho ni bwana jatelo ni to tiyo osekonya e yo mane e yori mar jiwo mwanadada konye gi pass konye gi achiel ariyo adek awacho ni waduto one candidates and we have our friends and we have our patron and we have other institutions ma support wa. So if there's anybody ma would be willing to support jiwo mwanadada wanwar wake we are open chaka kisana wanwar wako any support from anybody moneno ka jiwo mwanadada timo tich maber kamano mana kamano nyakwar Mgajwang' kamora mora mitiro kande ka achiel kod jiwo mwanadada mano jogam pod wacho ne jogo tiya gitiyo no gitimo tich maber kabisa. Anyway, kamora mara miteka uthul makende magunero kama yukura Mgajwang' kumkete mana chunyo na GTV kende kapo kwa tieko ponono ni ngi ote mari mora mabende digo mono yorno studio kanyi kura Mgajwang' kata mana penjo mora mabende digo mpenjo kandie very on Beatrice Nyogam mano CEO mar Jiwo Mwanadada Foundation kura Mgajwang' to bende inyalo nyiso wani to ini nene nango pachien manyi kura Mgajwang' inyalo miwa ote magi kanyo to nyiso wani to iwacho nango wan kande gi ilongo ni Atono Sharon mo karibu sana Princess Queen fit karibu sana then wan kage Liston Supi mago chieng all the way from Switzerland karibu sana wagoro kama madunganya kapo kwa tiko to achwe ni thuolo ni makende mondo mitwage gi jokanya nam onagi ya dundu jaluka ni to chalo nade wachni mogik ne japiny gima nyalo wacho maduong' kabisa en wamed bedo patient gi sirikal to President wa Dr. William Samoei Ruto en on track. Contract mane wamiye en mar higni 5. So bang' higni 5 ni ka gigo eko manowacho nodhi timo ok otimo to koro wabro jaje from there. But until then, let's exercise some patience. Tadwa na wach kendo ni onge kony mabiro molure gi yore thieth kopogore gi SHA ni nyaka wadonje kaka onagi nikech mae solution wa to sami keto data ni nyaka iket adiere moro matin e iye okinya dak Nyalenda ti fill data ka ngodak Milimani ka sirikal oseduoko ni pesa maduong' michulo nikech odhi bedo 1000 gi wiye tibo chako gokoko ni SHA ni okti to mano data mane in mani keto to kendo in mimiyo sirikal koro wawacha adier mondo premium idwani wachul obed man piny kalure gi kamidake nikech kini nokel mondo konyi in kaka japiny emomi iluonge ni bottom up economic transformation agenda koriwore gi SHA niendi koro mane madwana wegoro jodala wani SHA nyaka wadonje nyaka wa exercise some patience with the president nikech agenda ne chopo kare to tich mosechako nyaka otieki nikech gimosetimo thuolo within thuolo mwasebedo godo 3 years ni doka ng'at machielo kata higni 7 kata 10 mondo tieki to mondo tiek chenro ne ni te nyaka wachwade tam mar 2 ero kamano maduong' ahinya kora Mgajwang' niwinjo kaka nyadendi Beatrice Nyogamo wuo kata kora Mgajwang' kendo gino mabende opuonjo wakandi en gima kare ma iluongo ni duond mine e chunyo na GTV kan kora Mgajwang' ai bende agonero kamano duong' anya kuom kete mana chunyo na GTV adundo jaluka mabende wakelo kacha jotelo mopogore kendo watu agoro kora Mgajwang' mondo miyo imbi miwa pachi to wang'eni to piny dik nada ni kora Mgajwang' waya kanye to wadhi kanye owacho maber kabisa ni kwase komo tang'o matimore nyaka wakom wakom mwado
mwake kamano mwachak wapur kendo. yes Ya erokamano maduong' ahinya, go erokamano maduong' ahinya ne bende Nelson Mandela mane en producer mar chenro ni ma bende otimo matek kabisa mondo ni chenro ni ochopo kuomi kama intiere no, achiel kachiel kawuok e studio mar Chuny Nagis TV nyaka kama intiere no Karamge Jwang'. Erokamano maduong' ahinya ne in ma bende ni oronwa ote achiel kachiel nyaka e studio kanyo Karamge Jwang'. Ka bende ago erokamano maduong' ahinya ne Jiwo Mwanadada Foundation mano jatelo Woman Rep to be 2027 kamano Kisumu County. erokamano Asante sana. Mane tayo chenro ni en Steve James aka Nyakwanyo Ronyi 1. Warom kacha kango chopo kacha kendo sa paga chiel. Oritu masana.
going to have you on another panel just for that SHA. I think there was a breakdown in communication. So people didn't quite understand how this thing in our work here. It was not clearly explained to them. No kelia kela kamano. But it's a good thing. It's really, really a good thing. Kanga tolualua the procedures that are required. Uko tu sawa. So we'll plan. That is very wambe wangene ki mwadwaro kadie. We are championing for those information at least programs wage. Ngato would also want to say bwana and me I got that program through Unagiti. That is also what we want, at least we create that impact. I wonder what the comments are on that post in huyo nani anasema ali post. No, it's very positive. Is it like people are they learning something? Yeah, they're learning something. You really talk nicely. Like in so unique sama in Yalanda kandi maybe that good gorof ni tipe in the gorof. So you need that in a bad house. Yeah, and then you are increasing your charges. Yeah, because the problem we are encountering kaka Jaluo, you see Jaluo wants to show. You see, even at a place Mokonego Beniti Mokanyo, and has resulted to Jaluo, a number of them are placed in the wrong bands. Out of that peer pressure, Samagin Kanyo, they feed in data which is false. Unaona? So unaekwa kwa bandi ya tatu that your parent is able. Uko pia wakijeza isha pia mtu anasema anadake Otmani as if somebody is going to read that data. No. Kataka you think you are able to pay. Weka tu kidogo. Nobody would know. Nobody would know literally. So kiketo manganyang ninyisi you pay 12,000 per year, you know. A place money nyalo chulo 5,000 ikienda sana ni 6 because pesa maduong kabisa Monego Bedning amaya slum area chulo is 6,000. 6,000. Yes, per year. And you are covered everywhere, everything. Yeah. Everything. 6,000. Koro, it's a good thing, just the breakdown in communication, and then people also, there's a lot of negativity in the air. Even on things which are working in our benefit, people are just negative kwa kila kitu. And it's a problem. You say it is for Ruto. As if Ruto would be sick every other day. Hapa kuna hiyo video ya nini? Ya hizo vitu zenye nilikuwa nasema. Not just SHA. SHA, I think people have it enough. Yeah. Ya hizo agenda. There are more than almost 15 videos. It's uploading. Every topic we want to add. Koro, you are hosting somebody at 5. Yeah, right. Very nade. Mano fine, abangema. Ane no sushi, no, I think I know it from somewhere. Let me step out. I'm going to repost this video. Your pants are back. Thank you so much for coming. We are really happy. In Korea, we want to marriage or mwanadada. Marriage or mwanadada. Pigno nitie bito ya. Yami ama ndele pigno kaya.
Mano bag moja tena. Oh, okay. Imani kao. Imani kao, ngepa mwenye pia kuna. Ono kaka dingie. Ukivaa picha ni madam. Niche mambo di ofisi di pitch niki. Hey, sama koro right nataka. Piche mago nataka, do you know this girl? You can pass pa. Alafu goe kisimbo hivi bwana. Hey, how will they know? They have to know in a one time. Koro mayo tali. Maya. Kalele Nzina kile obe, nale press maya. maana upande ufuji moka wewe. Nane. Ongata manyaga goni piny maber. Nane. Ano ko piny maber. Sani wane tutam president man. Kuni bila break. Itego. Moso man. Thanks. Otele. Eh. Wako pich. Tutam no chigolo nango rwagino. Oh. Mane di wanja kaboro. Neno maber. Trend ko kabisa. Unelo kore go gigo. Isetiyo. Sawa. Thank you. Neno kama. At least the last Ma bidu nyogam. Sela. Yona ni sikuki, ni ma nyogam. Ase ni sikuki ki. Yona ni eno mungene la ni ma biyo, ino nyogam ka ni. La chile ito, la chile. Makao. Machano binete. Wana wako ubendre. Ma binendre. Sali, si makao te. pesa do nyaka ket mbele, do pesa nyaka ket mbele belo, nyaka ket pesa mbele. Video ene mwari ite poko donjo ka video kono ka donjo ni video no go beni donjo any time from now. But thanks sao. But 500 de yor ka poko chopo sa chien. Aya. Ora, yo voy a kan ka, me de malo ta. Me cash. Ora, lo mio llama. Quando ne vuoi in da. Ora non mi è tanto. Se mi cancelli ora non so. Non lo so, ma non vuole. Ba. Ora ka ora ngata fail to Europe is office phone approve again my detail number sa. Nane stage, nane line. Sasa. Kijana
on that video needs to be edited. Kabla tuwaite sana. Yes, bila kati ndio video. Tunaliwa cha kwa mpaka chini. Macho leo video cha. Ubichono. Ingine just kama ita 30 minutes ndio safety. Mali ndio na edit kwa hiyo. Tunaweza edit. Nilichukua ya edit. Yeah? Umechukua portrait hii ya. Sasa News. Zote hata za Valentine zinafaa kwa edit. sasa Valentine pia nilipatia, but sasa Unaweza weka hii voice. Ba. si Ndisi ukienda kuchukua tu normal video. Unaenda news. Nitumie tu computer fanya hivi. Enda tu hapo nyuma iko na Adobe zote zimeziko na CapCut tunaweza nini? CapCut iko hapa. But CapCut iko kwa hii. Bana konele process gini ndio ndio chini. Download tu. Usort tu ndio uende tu kwa